ng'anyo mamuol. Okuluor mane penjo ma ng'ato penja kae. Luor bedo maonge kalure ni unity is strength. Ka oganda mang'eny ochung' kanyakla e agenda achiel, then luoro bedo matin. Mane ma miyowa the hope to continue, gi the strength, gi the bravery ma wa continue go ka wadhi godo e lwenjni. Erokamano ahinya. Ka watieko to mana wachni mogik ahinya ne wakeyni, ne joma mine, ne rowere, mana kaka lwenyni pod medo gore kidwaro lokruok makare, kidwaro mondo ngima ma bende oidho pacho kendie oduok piny. Wachni mogik. Wachna mogik en ni kaka mine gi kaka oganda, I urge all of us ni wa continue. Ok en lweny mayot, but ka wariwore kanyakla to wago lweny ni wabro nyale mondo wakony future generations mabiro mag nyithiwa. Ma kok watimo sani to bro inyo nyaka nyithiwa mabiro mbele. Koro miyo wachung' motegno, wamed bedo kanyakla mondo wakony wachni kasa pod chon. Kasa pod nitie monyalo konye godo. Erokamano ahinya Donfin Achieng mreri mano jakedne ratich oganda ka intiere kaunti ma Kisumu. Tok mabende wabedo godo mana kaka wacho kaka rowere en ni lweny pod dhi nyime, to en ng'anyo no mabende osebedo kutime mamuol ka jiw mabende pod imed jiw mondo udhi kode nyime kamano obeda beda mamuol kinde duto. Erokamano maduong' mar loso kodwa e chenro ni mar mine wacho odhiambo ma kawuono. Ka bende gikanyo bende wadhi godo e yweyo. Waboduogo koda weche mamoko bang' kinde machuok.